Weche manyien ma kagi kacha biro ni achiel kachiel kokalo Ramogi TV Ramogi kamora mora ma intie. Ageno ni odiochieng' mari medo teri makare machiegni mar yudo weche manyien mag kagi kacha Ramogi TV. Nyinga Ed George Bati. Kawachako twang'iyo motende kod weche mag chiwo e ute lamo. Kanisa mar Jesus Win Ministry oramo ni ne ok giyako lop kambi jolweny mar Isambu kako osebed kilieko kagiwacho ni bath lobno ne margi kendo ne ousnegi gi uchumi. Bende gisayo oganda kuom kelo liete solro ma jatend piny William Ruto ne osingonegi mar siling milion 20 kagiwacho ni jatend piny en achiel kuomgi kendo en thuolo mar golo chiwo mana kaka jomamoko. Ma biro bang' oganda jo Kenya nyiso ichwang' margi e mbui kagidwaro ng'eyo gimomiyo igolo omenda ma kore lach ne kanisa ka oganda jo Kenya to gwonyore gi pado ahinya to e sekta mar thieth kaachiel kod weche mag somo e kuonde tiegruok mopogore opogore Mathurka. Nyewe alisema tungependa kukuomba kwa sababu tuko na mjengo kama wewe binafsi kama unaweza tupatia support ya kujenga kanisa, na kwa sababu watu wameplinji, hata members, hata sisi wachungaji, hata wazee wa kanisa. Kwa hivyo kwetu sisi tulichukua rais aliplinji kama yule mshirika mwingine ama mgeni angetembea hiyo kanisa hiyo siku na akute kama kuna mchango unaendelea na yeye achangie. Na mawakili wazima wakisema ati kanisa imepatiwa shamba ya jeshi. Bishop mwenyewe aliomba rais na wale wakaongeleshwa. PS mwenyewe wa land, PS wa defense walikuja na surveyor wa serikali na surveyor wengine wakatoa mipaka. Hata ukienda saa hii last year ndio kuliweka ukuta kati yetu na jeshi, kuna ukuta kubwa sana. Jodolo moko mawuok Nairobi odok ne jatend piny William Ruto e chiwo mare mar omenda maromo siling milion 20 ne kanisa mar Jesus Win Ministry kagiwacho ni mano kido manyiso mana ng'uono mar jatend piny. Jodolo go kautelnegi kod Pastor John Mwangi wacho ni chiwo mar jatend piny okonego ketie siasa. Giwacho ni bishop mar kanisa mar Jesus Win Ministry Edward Mwai osebedo ka lamo ne tend William Ruto kakoro en mana gima kare ka okayo gima ne ochuoyo. Bende oseotimo yande otimore Kirinyaga kama jadolo ne owit oko e kar ikmoro nikech nodagi chiwo thuolo ne josiasa mondo lose liel. Gikwayo oganda mondo chiw luor ne chenro mag kanisa kod kuonde lamo duto. Went there on Sunday. That is a good idea, Mr. President. You did so good. The Bible said that whatever man soweth, he harvests it. So we know and we believe that our president, God is going to bless you as a person, because you went there as a person, you gave as a person, and that is acceptable. Tusema asanti kwa rais pia kwa sababu aposto ni mchungaji wa wote, na huyo ndiye aliyemuombea, na tukaona ya kwamba ilitimia. Nabii akishafanya jambo likatimia. Sasa huyo amerudi Shiro kusema asanti. Tena kurudi Shiro ni shida. Kurudi Shiro kushukuru ni shida. Na amekuja kushikilia ili mradi wa koneni ya maelfu ya mamilioni. So wakishikilia hata hajatoa atoe. Anastahili atoe zaidi. Na wengine ndio warete. My fellow children, our agencies, open your eyes. Here there is a job opportunity being offered, and it has been offered by love. It is a high time we see that there is a job opportunity that have been opened to the agencies. I would urge you, my children, go there, seek for employment, and see what God will do to your life. Aput muchune yiero commissioners mag duol mari yiero kod kewe pachoka IEBC koro yango ni ji 37 noro kwayo ne lemo mar jakom ka ji ma kwan gi romo 1319 noro kwayo mar bedo commissioners mag duol mar IEBC. Matok rango matut jogo mane oro kwayo magi ne thuolo makamano marni nitie jogo ma bende ne oro kwayo nyadiriyo. Kaka jafwambo marwa Efinya Kidilero, jatatije machon mar IEBC James Uswago kod mane en registrar mar do Anamadi gin moko kuom jogo moyang ni oro kwayo margi ni lemo mar bedo jakom mar IEBC. Ei ote margi, aput mochung'ne yiero jakom kod jokanyo mag duol mochung'ne yiero pachoka IEBC gikono yango kwan jogo manoro kwayo mekgi ne thuolo mane gilando. Kwan duto mag jogo manoro kwayo romo 1356.
Kuom mano, ji 37 nooro kwayo mar dwaro lemo mar jakom mar IEBC ka ji 1,319 nooro kwayo mar thuolo mar commissioners mag duolno. Jogo manooro kwayo ne thuolo ma jakom gin kaka mane en registrar mar doho Ann Atieno Amadi, director mar chike mar duol mar IEBC Crispin Owiye, Dan Kano Juang mabende en japuonj mbalariany mar Africa Nazarene e weche mag chike. Ji mamoko gin kaka mane en jalup registrar mar doho Francis Kisinja, Charles Nyachae kod mane en jatatije mar IEBC James Oswago. E kinde mane en jatatije mar IEBC, Oswago noyud kod ketho ma chiwo rak maromo bilion 1.3 ataro mar chik manyiewo masinde mitiyogo e kinde yiero. Kaunti mar Homa Bay oyang kaka mano motele kwan jogo manooro kwayo ne lemo ma jakom gi ji 5 ka Kisii, Bungoma kod Trans Nzoia duto ne nigi ji 3. Kaunti ma Homa Bay bende otele kwan jogo manooro kwayo ne lemo mar commissioners mag duol mar IEBC gi ji 63, Kilwe machiegni kod Kisii gi ji 62, Bungoma gi ji 59 kod Kakamega gi ji 54. Kaluwore gi jakom mar aput mochung'ne chenro no Dr. Nelson Makanda, aput no tiyo matek matieko chenro mar yiero jakom kod commissioners mag duol mar IEBC e kinde mar ndalo 90 kaka jatend piny William Ruto nochiwo chik. Oganda jo Kenya bende koro keto wengegi kendo rito gi siso maneno ni gin ji adi mibiro yier madadhogi ne lemogo. Efinya Kidi, Ramogi TV, Nairobi. Jotend ute thieth manitie bwo riwruoge mag lamo kata mag kanise dwaro mondo piny owacho utiek chulo gope mag NHIF maromo siling bilion 6.8 kuom thuolo mar ndalo 14 nono to gidhi chungo thieth ne jotuo mag SHA ma biro e kinde mar riwruok mag ute thieth mag ji giwegi to chungo ng'anyo margi ne jotuo mag SHA seche matin bang' jatend piny e oboke mare yie chulo atamalo 88 mar ute thieth kata ma ute thieth ma ute thieth mag ji giwegi pod bandho NHIF ka giwacho ni idhi chulo omenda mani piny ne milion 10. Kata kamano okumba mar thieth mar obila kod jopuonj to pod ok dhi tiyo e ute thieth makamago. The Kenya faith-based health services providers are issuing a 14 days ultimatum demanding for immediate payment of outstanding NHIF, SHA and Makel debts totaling to 10 billion. Tuendelee kupeana huduma kwa wanachama wa SHA kama ilivyokuwa hapo awali. Jambo hilo kutoka kwa rais limeweza kupokelewa vizuri na chama cha Rufa na wanachama wake, na hivyo basi tukaamua kurejelea kupeana huduma kwa wanachama wa SHA kuanzia sasa. Jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen oyango nyamburko manyien mag lweny kido mar MRAP mani kod teko mar geng'o tana par mar miruti ma ochiki. Nyamburko go biro konyo e chwalo arita ma pacho ka e rang'iny mamalo moloyo te gwenge ma osebedo ka yudo monj mag maundu. Murkomen oyango nyamburko go e log tich ma obila mag joma joni kata GSU e gwenge mar Ruaraka, boma ma Nairobi. We live in a nation that is surrounded by a number of countries that are struggling with various challenges of security. We all know the challenges that our neighbors in Somalia, in southern part of Ethiopia, in Sudan, southern Sudan, and all these challenges are posing a threat to our national security, especially in the pastoralist and far-flung areas. As to ensure that we secure this nation further and to make sure that our officers are protected from a few criminal elements that may be wanting to harm the citizens and harm also officers who are providing cover for law and order, the government of Kenya put in place a modernization program under the leadership of President William Ruto, which program has been implemented in the last 2.5 years to make sure that the equipment that is used by our police officers are modern. Maromo nyithindo manyiri 13,000 sikuli kaka higa kaluwore gi iye ma ohiwe pacho ka ma kaluwore kod lipot mogol kod riwruok ma ok mar piny owacho mar Zizi Afrika ma otimo nonro e kaunti ma Siaya, Samburu kod Mombasa.
Nonio yango ni thoth nyithindo ok dogie skul bang' nyuol kaluwore gi weche mopogore opogore. Kama duong' to en tich matek mar jopuonj madongo e sikunde. Bende thothgi kia ratiro margi mar yudo somo bang' nyuol ka nyithindo ma ginyuolo bende yangore ni ok yud rit makare. One of the key things that is emerging is there are some schools that are unwelcome, and because of several reasons. One, girls fearing that they will be shamed. The second thing they will be viewed as role models in the community, but also at the school environment. And the third thing is about kind of stigmatization, and that this settles back again to the school administration in terms of how can they support the girl to be able to address some of these barriers, knowing that they have someone new also in their life, that young child also needs to be taken care of. It is just for us to now rethink and really check whether we have done our work. Have we done our homework in terms of supporting these girls? And also, it is about time to now rethink the root causes of teenage pregnancy. Duol mochung'ne weche mag lope pachoka the National Lands Commission ochiwo thuolo ne bad migao mochung'ne weche mag kuyo pi e puothe National Irrigation Authority mondo dhi nyime kod chudo mag jogo mane ochiwo lopegi mondo gere kar oula mar mitiyogo e kuyo pi e puothe gwenge ma Lower Kuja. Piny owacho osechiwo omenda maromo siling milion 68 ma idhi tigodo e chulo weg lopego. Bang' rito chudo margi kuom higni buora, geno ko nitiere ne jogo mane ochiwo lopegi mondo koro tige gedo mar kar purno ma Lower Kuja Irrigation Scheme. Geno ni obiro machiegni bang' duol moch wechego mag lope pacho kae, mabende ong'ere kaka National Land Commission, miyo duol mar National Irrigation Authority kata NIA thuolo ma chulo wegelo omenda maromo milion 68. Maneja mar kor purni mar Lower Kuja Irrigation Scheme Isaac Munga wacho ni chenrogo mag puodho bok mag lowo kapok ochulgi koro dhi nyime. President nomiyo around milion 68. Anyalo wacho ni pesa no wantiere godo sani, and wasetudre gi jo National Land Commission ma gimiyo wa thuolo mondo wadhi mbele gi chudo. Masani nitiere committee mane office mara ma Lower Kuja ka madhi mbele gi cheko otese mag jopur mondo mi gichiw thuolo mar chulogi. Koro watemo kaka searches mag land mondo mi wa verify gi documents mag jopur mondo wachul the right owner mar puodho. Manager ni Lower Kuja Irrigation Scheme wacho ni ji mamoko manyingi koro onge listi ma chudo, uche chudo magi pod iloso kod piny owacho. Compensation itimo on priority basis. Mokwongo en kama watime operation sani mo pure ni. Wasebedo gi pur matek, ipuro to kama ipure no wuon kanyo neno ni pok ochule. Koro wasebedo gi pur matek matin. Koro waneno ni mondo kama wapure sani wachulgi mondo wadong' gi yot mar pur. Ano number 1. Kaito kuma wagero sani kaka block 1 and block 12 mane ja president obiro launch. Gimba wamiyo gi priority mondo mi kik gichung gedo. E okang' mar medo laj mar kar pur mar Lower Kuja Irrigation Scheme, ten kar pur ni wacho ne lowo maromo acres 1,200 manyien idhi yaw higane mondo jopur omed yudo puothe ma ginyalo pure. Sani wagero block 12 and kwatieko block 12 wabiro chako kelo another 1,200 acres ma wabiro pure mchele, and mano en part of pesa mane president nochikowa ma mondo mi ogere. Contractors nitie site gidhi mbele gi tich, and again ni by sama igani dhi rumo financial year dwe mar 6 wabiro yudo ka watieko block 12 ma wachako keto those acreage into production. Kalore kod singo manogoro ko jatend piny Kenya William Ruto e kinde limbe mare e kar pur dwe mar 8 mar higa mokalo, jotend kar pur ni Lower Kuja wanjo pur sani yudo mbolea machiegni kodgi, kabende kata chiro mar ochele be nyaka sani koro nitie makare. Fertilizer obiro, NCPB no wamiyo a warehouse kama gikete fertilizer margi,
and jopur wasani nyalo yudo fertilizer e bei man piny kendo machiegni mopogore kuma ne gidhi giome fertilizer mabor min Migori. NCPB bende ochako kawo space machielo ma ong'iewo mchele ma wapuro te ma sani onge japur moro amora ma diwachi ni odiwo gi mchende. George Juma, Ramogi TV, Migori. Koromogi korwa donje weche mag tuke kama tim mar adhula mar Liverpool ondiko loch margi mar gol 1-0 e kindgi kod tim mar PSG e tielo mar 16 tuke mag UEFA. Tugo mane otugo tieno manyoro, Liverpool geto sudo nyime gi pek mag tugo pacho e thuolo mar 2 juma manyien.